Odhiambo machielo nyakoro mgajuange no mara enirio makare machiegni ahinya chenro ni maro imore entari pario kod abiriyo dueno mar ang'wen gana ariyo pario kod abich waikoni weche mathoth chenro ni maro imore nyakoro mgajuang koreo koda ka sigana makende mwasebedo kwakilni ya redio chieng'no manyoro kotenre kod kar kunyamula ma abimbo enang'o miyo jogo mosebedo kata kado masira podok mana abimbo mar kunyamula kotenre kod kaka piny en nyakoro mgajuang efinya kedhi pod kelonwa kidieny machielo mar sigana no eyo makare chenro ni makawuono kaka pira roko pachi layo marote machuoke na ria deka ucheno no kabini matela e Facebook Ramogi TV KE Wimar Eskachel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thuondweche Ido ka school ka Victoria chajo 1013 mar admission nyaka 15 tupodi biro loka ma 5000 tupodi biro gu books ma 4500 koro tamo nyathi man gunok kada janyuol man gunok mondo nyathino odhi skul. Nonro ma otim gi Elimu Bora Working Group yango ni atamalo prochiko mag skunde choke pesa mathoth kuom jonyuol ataro mar chike mapachoka. Now we have 53 cases in Migori County. We have Kisumu County 56 cases and equally Nairobi County 44 cases. Kwanji maosega mutuo mar nyaldiema pachoka osemedre nyaka 153 ka Kisumu, Migori kod Nairobi matuo no landore ahinya. Ka mali nitiere kata malo nongore to pesa lorore e center. Kuro mane kony mane ko kony godo jo center ni kabisa. Etielo marariyo mar sigana maradonde mula ma bimbo jokony mula lero gima omiyo gidok kendo etijno kata mana bang' masira. Jaloko marwa Lizo Tieno nyakoro mgajuang machiegni nyinga Lydia Hokeo. Mawe hawatamalo prochiko mag skunde primar kod junior secondar jopuonj madongo choke omenda mathoth marwako jopuonjre manyien e pacho kae. Man kaluwore gi nonro ma otim kod riwruok mar Elimu Bora ma omanyo skunde 370 kama oriwo mago ma counties makaluo. Haka juitho moni leronwa jonyuol chulo nyaka maromo siling 40,000 kaka higa e skunde piny owacho kaluwore gi gik ma omedi e tok chik. Giseche matin kende to skunde yao oliri ti jonyuol motelo ne yepogo ka ikonogi mondo migi bed mabor kod omenda ma ichuno gi gochulo e tok chike mapachoka. Omenda gi oriwo mag buge, desk, otese mag go chapa penj, omenda maroko jopuonjre mawelo e skunde piny owacho e kind mamoko. Magi biro tok nonro ma otim kod riwruok mar Elimu Bora ma yango ni atamalo 50 mag skunde mag primar kod sekondar madundo choko omenda e yo ma opogore e tok chik. Nonro ni otimi e skunde mag primar kod junior sekondar maromo 370 counties duto mapachoka. Pesa inago chal kaka mar rwako nyathi e sikul miluongo ni admission. En kaka mar ng'iewo buge kaka ineno seche moko rims mag printing papers idwa ni nyithindo dhigo. Gin kaka pesa ma ikawo gedo mopogore. Nitiere moko bende midwa ni omed godo nyithindo dakika kata seche mang'eny ka gintiere e sikul iluongo ni remedial ni mondo japuonj omed bedo kodgi malang'. Koro watimo nyanonro mogolo aina pes mopogore ma idwa ni mondo mi nyithindo chul. To wayudo ni ng'enygi gin pes ma ichulo e tok chik. Skunde ma omul kaluwo riwo Sha Primary mantie kaunti ma Kisumu ma choko omenda maromo 15,000 nyaka 20,000 e rwako jopuonjre manyien e skunde no. Sha Primary ma Kisumu ni bende jonyuol chulo silings 100 e klese ma pok ochopo e klas 4, 1,000 ne klese ma osekalo 4. Victoria Primary ma bende ni Kisumu choko kind silings 13,000 nyaka 15,000 e rwako jopuonjre manyien kaachiel gi silings 5,000 mar nyiewo kom kata loka mar jopuonjre. Taranganya Mixed Junior School e kaunti ma Migori chuno jonyuol mar chulo silings 1,500 tam katam. Bende ka opogore gi magi, somo ma iketo bang' seche ma chiko rwako kata remedials bende ichuno jonyuol mondo mi ochul. Pesa mar penj bende jonyuol chulo. Nyang'iti Primary School e kaunti ma Migori choko silings 150 ka Victoria to choko silings 2,400 kuom japuonjre ka japuonjre higa ka higa mar penj.
kaka MMSHA in Kisumu chaja lo piaroga beach aparga beach nyaka piario mondo nyathi oyud admission in school. Samizo chaja lo piario nyathi mondo oyud admission. Ichaki chajo school ni kaka MMSHA chajo 1,000 mar bus. Moso chul higni 3 manyichule ka tonge accountability. Ido ka school ka Victoria chajo 13,000 mar admission nyaka 15 beach to podi biro loka ma 5,000 beach. To podi biro gu books ma 4,500 beach. Koro tamo nyathi man nok kata janyuol man nok mondo nyathino odhi school. Ido ka nyathi semo kalo gate ma Victoria okalo gate ma MMSHA odhi school moro mabor nikech oket cost maka otame donje. Chudo ni osemiyo thoth jopuonjre oweyo skul ahinya to junior school kaluwore kod nonro ni. Wasefwenyo ni nitiere nyithindo mang'eny mokalo Kenya mangima milion 2,500,000 mantiere oko mar school, yani out of school children. Wa attribute kata waketo achiel kuom gimomiyo gin oko mag school en ni pes midwa ni mondo gichulgi. Kiyawo school kiny jopuonj ma choko pesagi wadwa ni ministry of focus on them or team audit nikech gik matimre audit ok tim schools itero pesa to nono ma iye yudo no jo education gibe lao pesa cha. Riwruogni mar elimu bora koro dwaro mondo mi piny owacho ka okang' mager ne jopuonj madongo ma pod choko omenda e tok chik nono to gibiro chwalo ng'ur mar gi nyim doho. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok mar anyuola mar dhot Malela mayudre Suna West okawo ting' e lwetgi mar chiwo basari ne jopuonjre maromo 62 masomo e skunde mag sekondar. Japuonjre ka japuonjre oyudo omenda maromo siling 4,000 ka owuok kuom kanyakla mar anyuola no. Giwacho ni ka okalo kuom basari no, jopuonjre mathoth oseyudo thuolo mar somo makare ma oketo mana geno kuom omenda mawuok e aguch NGCDF. Magibire kinde mamoko kuom jonyuol bende dwaro ni mi counties thuolo mar chiwo omenda mar basari magiwacho ni osekonyo jolo somb nyithindo. Powuoyo ni wapogo basari ne nyithindwa mondo odhi e skul odhi osom. Kendo nakwayo jolela ni mondo girwa ni kaka wachake ni wadhi kode maonge dok chien medruoke ma mondo bedie mondo nyithindo oyud nafu kaka wanyalo dhi kodgi mbele. Ka nyathi otiyo maber iyudo ka janyuol libor, kitiyo marach janyuol ok mor. Koro chak momiyo kawuono dhi konyowa nikech wan jonyuol nyo wan gi balance e skul. Koro jonyuol ma lela omor giyudo checks mang'eny magidhi chulo ne nyithindo skul. Mae momiyo kawuono ne nyithindo 62 koro oyudo pesa siling 4,400. Wawacho ni pesa basari manyocha nochung' manoteri e court cha kaber to dhi tim dhi rule out ni pesa no koro dhi e county government. Kata kawuono mor malicho kona ni mama adhi somo wang' ni mokaduogo dala. Koro mane gima mor go kawuono to nyithindo un bende wajiwo man gi wuonegi kata maonge go somuru gimotimni watuonore malit ka ok wanyal chiemo wanyalo wuotho duk mondo usom. Adwa kwayo national kaber mondo ging'ad burano mapiyo mondo basari odhi mbele kaka nyocha odhi mbele mondo kony jonyuol. Jonyuol matimo ikruok ne duoko nyithinde skul ywago pek mar ngima kod rach mar ochumi magiwacho ni monogi keto chenro makare magitimore e kinde ma johala ma Nairobi bende ywago rach mar ohala e kinde ni kipimo kod kinde ma okalo. Jafwambo marwa Cynthia Onyango tiere kod ler. Ei chuny boma ma Nairobi ochakore e tesende mag geche nyaka e dukni mag buge kod mago ma uso lep sikul piny okwith. To mago moyudo jong'iewo kod jowuoth kata mathwis jonyuol ywago pek mar ngima. Zile vitu ambazo maybe wakati mmoja maybe ulikuwa unanunua 100 saizi ni 200. Vitabu saizi ukiangalia kwamba kitabu kidogo hata cha yule mtoto ambaye ako PP1 ama PP2 unaona the lowest price unapata na 200 ma over 200 na maybe uko na vitabu 2-3 na kama uko na watoto watatu ama 4 unaona kwamba there's a lot. Vitabu siko juu, pia laptop kwa sababu hii CBC watoto wanaambiwa waende na laptop, unapata iko juu. So inabidi kama sisi mzazi tujinyime ili tupatie watoto the best. Kwa hivyo ni kujitia nguvu tu kwa sababu vitu ziko juu. Ne jonyuol motimo chenro mar duoko nyithindo e sikul e odiechieng' ma kawuono
Iwacho ni chako chon ber moloyo dhi kajuoga. Nimeonelea leo waende Sunday at least juu kesho Monday kuna kuanga na congestion mingi, wacha tu leo waende. Twak jonyuol isiro gi ragwar kod johala mawacho ni ohala ok ber kendo nyaka piny neru emohewo seche 7 bang'e. Onge janyiepo moro amora ma osechopo e dukani kama bet oseyudo jong'iewo to ywago pek manitie kaluwore gi kod kaka jonyuol ywagore ewi nengo gik moko. Kutoka morning hatujaona wateja. Tunaona labda ni ugumu, hatujakuwa na form 1s. Labda unaona wale form 2s labda wanajua kuchunga vitu zao. Sasa mtu anakuja ni mmoja tu anunue shati, trosa ile labda yenye ameharibu ama ya kuongezea tu. For the textbooks we usually make the prices to be at 10% discount, so we usually try to make our services and also the prices to be fairly. Jonyuol gi bende ywak ne sirikal yawo sikunde e kinde marach, kinde ma jonyuol onge kod omenda, ahinya to jonyuol matiyo tij andika. Yes, we are opening schools tomorrow. It's only 28th of April, and as parents we've not been paid, those who are waiting for our salaries. So I think this opening date should be a concern. Kata kamano, jopuonjre moyudo thuolo mar dok e sikul odiochieng' ma kawuono okwayo jopuonjre wetegi mondo tim matek e kinde ma gintiere e sikul e weche ma osir lwedo kod jonyuol. Niko grade 8 na nasomea shule ya Mboni County. Ambia wanafunzi wenzangu angane tu kwa masomo. Wasome kwa bidii. Kwa sababu maisha yaendelee kuwa aiendelee kwenda chini. Kila kuchao inaendelea kienda juu. Seche machuok kende to sikunde ya wayanga pachoka, chal mar bombe en nok mar jonyiepo. Ka johala kod jonyuol ywago pek mar ngima ma giwacho no mondo giketo chenro makare mag duoko nyithindo e sikul. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Kwae mago mag somo nyakoro mga joma mag motenre kod ngima dhano kata thieth. Oganda koro hikwa mondo mi orit lere kinde makoro kwan jogo mosayudi kod tuo mar nyaldiema e pachoka osechopo 153. Moyangi gi jagoro mongere migao mar thieth Mary Mudhoni. Makolero ni kwan ni oyaye kaunti 3 magin Migori, Kisumu kod kaunti ma Nairobi. Ka bende oyango ni okenge oseketi makare mageng'o landruok mar tuo mar nyaldiema. En ler ma ochiw gi migao mar thieth kokalo kuom jagoro mongere migao no Mary Mudhoni. Ler manyiso ni ji maromo 153 oseyudi gi tuo mar nyaldiema e pachoka. Kwani oyaye kaunti 3 ma pachoka magin kaunti ma Migori, kaunti ma Kisumu kod kaunti ma Nairobi. Ka oganda kori kwayo mondo mi orit ler e alwora margi. Now we have 53 cases in Migori County. We have Kisumu County 56 cases, and equally Nairobi County 44 cases. We have had deaths out of that, and it is sad. Mudhoni kwa oganda mondo mi ochwak pi kapok gitiyo godo anyati kinde ni makoth chwe moko kuom gwenge mapachoka. Ka oganda thoro tiyo gi pi ma ok ochwake. Bende okwa oganda mondo mi obet bunge kendo oti kod chope e kinde magikonyore. Our community health promoters have the chlorine tablets, they have the treatment tablets for water. It is important that if you do not have one in your house, get some from the community health promoters. Equally, boil your drinking water so that it is safe for consumption. Nowe gwenge magichugu e kaunti ma Kirinyaga kama oyango ni piny owacho osechako keto kenge mag geng'o landruok mar tuono mar nyaldiema. We have enhanced our surveillance across the country to ensure that we have surveillance activities which are strengthening the communities to ensure there is early detection of any form of disease. We have also had laboratory investigations enhanced so that we test all our diseases in this country and any outbreak in the country. We are scaling up our risk communication. Information and messaging should go to the people. Emilome mayande ochiu gi migao mar thieth tarik 8 dweni. Jauchiele pachoka mangima osewito ngimagi bang' gamo tuono mar nyaldiema nyaka nyocha omuoji. Kaka yor geng'o landruok mar tuono,
Sirikand kaunti ma Kisumu bende nyose ka okang' mar loro chiro ma Kibuye kaluwore gi chido mare makelo luoro ni nyalo lando tuono. Loro chiro no kata kamano osekelo ng'ur ka owuok kuom johala makoro ywago rochruok mar ohala. Manenjalo jatend piny machon Rigathi Gachagua sani owuok tung' mosuo kod sirikand William Ruto mokoni oserem kedo motegno kod yedhe mamero ji. Rigathi mane oloso e kaunti ma Nyandarua okoni sirikand Kenya Kwanza ok nyal kedo kod yedhe mamero ji ma hinyo rawere ni mar moko kuom jotend migepe chilo mag ohand yedhego mieno. Walter Nyambaga nigi ler. Ka oloso e kaunti ma Nyandarua, jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua sani nyudo sirikal managi tiela 12 kage sani Rigathi okonegi sani sirikal oserem reso rowere mayedhe mamero ji ketho. Mimi nilijua serikali haikuwa na haja ya kumaliza pombe na dawa za kulevya, kwa sababu saa ile walinifukuza, rais alienda akatafuta maminista wawili ambayo wanauzaga madawa ya kulevya akaweka kwa cabinet. Rigathi okoni duol mar jotend migepe mar sirikand Kenya Kwanza oting'o jomoko manyingegi e chilo mar goyo ohala mar yedhe mamero ji omieno e kendo mano e keto sirikal kama diny e kedo motegno kod yedhe marichogo. Kata kamano Rigathi orem luongo nyinge mag jogo mokoni oyango. Sasa Kenya ndio cabinet pekee katika dunia iko drug barons wanakaa pale katika baraza la mawaziri. Kwa hivyo that fight cannot be won because we have drug barons who are sitting in the cabinet. Kwa hivyo tutakuwa na hiyo shida kubwa, lakini Mungu atatusaidia, tutatatua. Jatelo konijo od bura sani ogodho gibor kendo ket lwete gi ratege kod sirikal mamalo mogi nyal folo kata kwero marach madebed ni dhi nyime. Rigathi okone kanise mondo kaw ting' mar siemo ni oganda paya mowinjore olo. Hii maneno ya silencing the voice of those who are speaking. Rigathi Gachagua alinyamazishwa kwa sababu ya kuogea. Kweli ama si kweli? Juzi unaona wanatembea kwa anatembea kunyamazisha na tembea kwa sababu he is speaking there. So this is a government of lies. They want to put up a foundation of lies, and it is only the church that will save this country. No kanitha. So we are supporting the church, especially the mainstreams. Kwa sababu bado hatujapata chama yetu. Saa hii tuko na slogan yetu. Mimi nikisema harambe, nyinyi mseme one time. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwethrawere mag MDD kotene kod jatendgi Victor Marende osingo nywando duonde nyidendi e riwruogno mar chwalo agenda mag lokruok kod dongruok. E twak mare gi ute fwambo, nyidendi mag MDD omako chung' motegno madwaro ni winj duondgi e sirikal bende gichwalo duondgi e wi twak masani dhi nyime kotenre gi agulu mar NGCDF kod aguche mag loso nderni mag kera kod kura. Giwacho ni owinjore nywand kera kod kura mondo mi ti kodgi e jiwo tije loso nderni ma pacho kaka achiel kuom ting' ma tend counties nitirego. Mzungumze, mseme yanayowahusu kama wanadada na kama rika zetu. We want the world to hear our women in this country. Mwelezane, alafu msemezane. On the current proposal to eradicate the NGCDF, we propose that the MPs not be allowed to handle the funds so that they can concentrate on their core constitutional mandates, but the funds should be retained and be managed by fund managers. On reforming Kura and Kera, the proposals to merge Kura and Kera should focus on strengthening their autonomy, enhancing quality service delivery, and ensuring transparency to combat corruption. MCA ma West Kasipul Vikins Bondo chwalo report ka obila ma Kilimani Nairobi bang' kanyo monje gi jonjore manyomanre gi magina e kar dak ma Jamhuri e kaunti ma Nairobi otieno manyoro kendo weye kod hinyruok.
Bondolero ni jonjorego mapoko yangi no muonje kain kanyakla gi osiepene oyango ni nyopu somo ringo kata kamano nyo gibae kod magina. Osiepene to lero ni nyo ma mwanduge obila ma upach kich ochopo nyaka kar monjno kendo chako timo nonro margi ewi monj makamano. Wuok ka wadok kuonde ma wadake ka chopo e gate ni nikech naluongo gari ma idho kora dhi kawe gate ka chopo ni to jonjore odonjo ne gin ji adek mano chopo kanyo but I suspect ni moko bende nitiere mobedo mochung' kuonde mamoko to adegi to nochopo nyaka butwa. Ariyo kuom gi ne nigi bunde mag pistol ne gi kok gi kuomwa mondo wanind piny to an naringo madhi malal negi but process mar ringo no nawinjo ka jomoko bende lawa toka kanyo but kapok adhi distance moro mabor to awinjo mana gimoro ma omuoch e toka to gimoro chwado wiya matek talwar piny koro ka mulo to awinjo mana ka remo machwer. Mosainya wayo matinya korom gajuang chenro eno imore na singo ka opachi Samuel Otieno wacho ni entie Kalango rangwe omora hinya gi chenro longo ne pap Kalango eno bende Onyango kanti Siaya County wacho ni mibadhi bende ng'eny skunde mantiere bondo e Siaya County wacho ni winjo bed ni rango skunde mag tiere Siago mo wacho ni ntiere kod mibadhi eno bende Hilary Otieno kawuok Bumala Western Busia Road wacho ni ntiere kodwa en bende kaito eno Nyango Kaya Witi Foundation wacho ni entiere Odili Gardens Kisumu mora hinya gi chenro ni odhiaw makawuono bende eno kanyo paro kanyo mugol gi mwalimu Faith Mzomo wacho ni entie kodwa loud and clear erokamana hinya mwalimu wacho kacha ni entiere kodwa kendo weche gi chopo ne eyo makare hinya gi omako dhoge mago motenre kod siro chenro mag skunde mo wacho no ne sirikal siro chenro mag somo to kar mano to ntiere mago sirikal odechgo e kando eno Erikson Akal wacho ni entie Siaya Town MCL wacho ni entie Bondo Town eno ne weche gi makare gin gi wuon gi kaachiel kod nyame gi Lilian Atieno bende aneno kanyo otemana Ayany Ben Bella wacho ni okwayo ne nyithindo jopuonj kod jonyuol hai maber ka kiny gi chako tama manyien kendo gi dok e skul. Philip Omondi Kaya Migori wacho kanyo ni entiere kodwa hinya kaito wacho ni ogwero kamone Francis Peter Masara mano konyo kijende masuna West choko pesa ne jogo magoyo adhula erokamana hinya meno Pastor Jojo Ngonge wacho kacha ni entiere budho gi joglote Bishop Dickson Reverend George Okeo kata wacho ni Madam Molin bende gin godo gi mora hinya gi chendo kata kamano weche gwa timore pacho kae wacho ni olam mana ne piny Kenya kaito kila luot jakiranda to wacho kacha ni school sani odong ni en kar choko pesa wacho ni Kenya kae kuonde te koro gin kuonde mitime ohala wacho ni wene wabunge pesa moso mede konyo county wayo matinya korom gajuang ma en oimore kikidhi mabor. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya Wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari.
Odiochieng' tich adek nyakoro Mgajwang' en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakoro Mgajwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahide edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro Mgajwang'. Ka wakelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo ni bende wakelo ni gimiluongo ni yawan. Machiegni kendo nyakoro Mgajwang' chendo ino imore wadhi mbele gi weche manyien. Lwenye kind jolupo emo kuom dhowedhe e kaunti ma Homa Bay medo jimbore kendo kailaro kuonde lupo e nam Lolwe. Lwenje ma bende koro osebedo ka kelo tho kod hinyruok ne jolupo. E thuolo mar juma achiel mokalo, jolupo ariyo ma oting'o nyaka japuonjre mane nitie ike mar adek mbalariany nyocha onegi bang' lweny mapek muoch e kind jolupo kailaro kiew mar nam. Ali Abich laronwa koya e kaunti ma Homa Bay. Lweny ma osebedo kadhi nyime e kind jolupo dho wath Malela kachud bura ma Homa Bay Town gi jowetegi mawuok e moko kuom dhowedhe e ward Malambwe kachud bura ma Suba North kama oting'o dho wath Mandhuro kod mano ma Kisaka osebedo ka kelo tho mag jolupo ka moko bende wuok kod hinyruok maricho bang' lweny muoch e kindgi e dier nam kilaro kuonde mag lupo. Juma achiel mokalo jolupo ariyo osenegi kod jowetegi wera ne gidhi lupo e kama onego bed ni gilupe. Frederick Ochieng' mane en jalupo e dho wath Magode ariyo kachud bura ma Suba North ne onegi kod jowetegi e dho wath ma Missouri Kobar mane seyogi kuom lupe kargi ma rech nyuole. Ka bende japuonjre mane nitie ike mar adek e mbalariany ma Meru ne onegi kod jolupo ma Kisaka e kinde ma lweny muoch e dier nam e kind jolupo Malela kod mago ma Kisaka kachud bura ma Suba North. Rawera matino dhi yor menyo e yo mar nam to logo sade ne gidhi gibedo gi lwenje moko matindo koso winjruok e nam ku mano kelo gocho mare gi joma Kisaka Mbita ma okelo thone lupo magwa mamenye nam ma ok incident mokwongo ma ok mako nek mabiro mokwongo negruong sibiro kadhi mbele. Serikal ne okelo bila mag Kenya Coast Guard mar chiwo arita ne jolupo kod neno ni chenro mag lupo dhi makare nam Lolwe. Penjo maduong' en ni ang'o momiyo jokombe mag dhowedhe yiene jolupo gi mondo tim patrol e tok chik ka giting'o gige lweny maricho e yiedhegi ma ginyogo jolupo wetegi. Jakom dhowedhe ma Homa Bay Edward Oremo wacho ni patrol go itimo e tok chik kendo gidhi kawo ondamo mar kum ne jokombe manyalo timno. And I think ni every chairman ma oweyo loose nikech standard operation procedures mago wacho ni onge ng'ama oyiene dhi e patrol e nam ka ok okawo rusa kuom ja fisheries, ka ok okawo rusa e migawo mar fisheries. Tiende ni kikawo rusa e migawo mar fisheries to you will be held accountable on gima idhi timo e nam and returns will be there. Tiyudo ka jowagi dhi adhiya nam makata rusa no ok okawo aeto the only thing makoro ge report en ni ng'ato osewito ngimane. We are taking stern action on such chairmen. Wach tiyo kod gige lupo maricho nam Lolwe en achiel kuom gigo manyalo lweny e kind jolupo e moko kuom dhowedhe manitie kaunti ni. Ka e thuolo mane timo yiero e kombe mag dhowedhe, jolupo moko ne ogolo ywak margi ni nitie jokombe mag dhowedhe manyalo tiyo kod kilwa maricho e nam Lolwe mane odewo wang'gi e kinde yiero no. Thoge mawuok e nam gi gin gi weche ariyo. Wach namba achiel, nitie kilowa miluongo ni bungulu ma invade kuondewa mag kano rech miluongo ni breeding areas. En achiel kuom yore ma nyaka dilgo mane ni gini oketi kama onego bedie. We cannot keep on talking and talking maonge action. En achiel kuom yore ma nyaka wane ni kilowa marach makelo koko kendo madonjo e breeding areas ni oneyo manade michungego. Mar ariyo en leadership. Iyudo ka beaches wa mabende digi breeding areas gi jokombe mantie kanyo oweyo jolupo loose ma they are not taking instructions from the chairman. Jatend migawo mochune chenro mag lupo e sirikand kaunti ma Homa Bay Sarah Malet kwa jolupo mondo wedonja time mag maunde nam Lolwe ka okoni onge chik mayiene jalupo dhi nam kod gige lweny. Wabed gi relationship mokue gi beaches moluorowa kata mwadak godo machiegni. Wan owete kata obedo ni wadak kuonde mopogore opogore. Onge tiende wakawo ngima ng'ato nikech wach mar rech ma wadhi omo e nam. Jalupo ok oyiene dhi gi wipon e nam. Nikech the moment miting'o wipon onyiso ni in wegi, imbe inyiso ni you are a criminal. Ali Abich,
Ramogi TV, Homa Bay. Jodak ma Mihango Ward ywak ewi rach mar apaya ma Kigwathi matudo Kayole kod Eastern Bypass. Gidwaro ni sirikal okaw ting' mar loso apayano masani rocho chenro mage. Jafo marwa Hutino Daniel tiere kod ler. Ma en apaya ma Kigwathi matudo Kayole to koda Eastern Bypass makoro jodak ma Mihango Ward osebedo ka ywago kuom thuolo malach kaluwore gi chal mare marach. Hii barabara tusaidie. Juu every week unaenda garage kufanya service kwa pikipiki. Pesa yenye unafaa usave, unaenda nayo service. Tutalea watoto ama tutaenda service. Na MC anaishi huku, sasa amehama anaishi Karen. Watu wa Mihango wameumia sana kulingana na hii barabara inaitwa Kigwathi Road. It's a 20 kilometer road. It's a major road link, inashikanisha watu wa Roysambu, watu wanaenda JKIA, Kangundo Road, Eastern Bypass, both Eastern Kangundo Road ya juu na pande ya chini. Jodago koni jotelo mowinjo ka ondamo mar kongo apayano yulo e tich kagiwacho ni jogo mosebedo ka imiyo rak mar loso apayano okutiek tich kaka dwarore. Bado imekuwa ikitengenezwa mpaka sasa hivi tumepata watoto, bado barabara inatengenezwa. Kwani tunashindwa huyu contractor ni kazi gani anafanyaga hapa? Ona venye barabara inakaa. Tunakuja tunamwagiwa mawe hapa, tunaambiwa tusijaribu kuweka hizo mawe kwa barabara. Kwa nini? Gari zetu ndio zinaharibika. Si ndio tunaumia tukienda garage. Hii barabara imekuwa hivi tangu niijue. Maji imekuwa imetusumbua hapa. Last year tulikuwa na drainage hapa. We have a poor drainage from kutoka kwa kiwanja jeshi. Maji karibu ilibomola manyumba hapa. Sana Medina. Korka kore, MCA ma Mihango Ward Kados Kigwathi wacho ni chal mar apayano osebedo marach nikech sirikal mar county poko chulo wuon rak mane winjo ger apayano kaluwore gi nok mar omenda. Kakoro okwayo gavana ma Nairobi mondo mi orang wachno. The last over 10 years this road was under the construction of the county government, but lack of funds have made it right now impassable. So many complaints have been because the contractor has never been paid. So I request our governor to look into this, and if there are funds, in fact, I said the Ward W fund for the area of Mihango to be directed to that road. Ojiwo jodak e alworano mondo mi obed gi orruok e sama otemo wuoyo gi sirikand kaunti ma Nairobi kokalo kuom apisa maduong' mar apeyni mondo mi okaw okang' mapiyo mar kongo apayano mabiro konyo jodak makanyo. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV, Nairobi. Jokristo madrom 300 malime kanisa mar African Inland Church AIC e boma ma Narok na obago lamo oko mar kanisa no tok kane giyudo ka bishop margi manyien oloro dho rangach mar od lamono kaka joiso dur leronwa giko bishop maduong' mar kanisa AIC e pacho ka Abraham Mule mondo mi odonje wachno kendo otiek ywaruok mantiere e od lamono. Okinyi mar chieng' Jumapil oko mar dorangach mar kanisa mar Africa Inland Church bade Narok, jokristo wer kendo pako Nyasaye. Jokristo go mane omondo e kanisa kanigi siso mar yudo chiem chuny ne obedo kod buok yudo ka olor dorangach mar od lamono, gino magiwacho ni pok ne otimore nyaka ne yaw kanisa no higni mathoth koro. Gilieko ni magi duto okel kod ywaruok mar telo gi bishop manyien mane okel negi. Asubuhi ya leo nimekuja nikashangaa sana kukuta kanisa la Mungu limefungwa, na tunashindwa kwa nini nyumba ya Mungu ambayo mahali watu wanakuja kuabudu na kupata nafasi ya kunyenyekea mbele za Mungu na kutubu inafungwa. 1 December mpaka wakati huu hatujapata nafasi mzuri ya kuweza kuabudu kwa sababu ya viongozi ambao hawatatui mambo kwa njia ambayo inastahili. Ni wiki ambayo tulikuwa tunakusudia kuombea watoto wanaporudi shule, kitu ambacho hakijaweza kufanyika siku ya leo. We are condemning with the highest level of terms kwa mambo kama haya kuweza kufungwa. Katobedo ni ne olor negi dorangach, jokristo go madero 300 ne obago lamo margi oko mar dhot maduong' mar kanisa no.
Giramo ni ok ginyal dhi lemo e kanisa moro ni mar mano e kanisa ma osebedo ka pidho gi chiem chuny kuom higni mathoth koro, karawere bende ywak ni loro kanisa no nyalo miyo moko kuom gidonje timbe majendeke. Hatuko tayari kwenda mahali pengine. Tunataka kuja kwa kanisa letu. We have invested a lot in our church in terms of money, in terms of prayers, in terms of time. We want to belong here. Youth kila wakati tunakuja church inafaa ikuwe place tunakuja tupata amani, but ikiwa church inakuja inapatikana ni place yenye hatuna amani, wengi tutapotea sana. We really want this to be sorted because we are here to worship the Lord. We as the youth hatutaki kuingia kwa maneno ya dunia. Jo Kristo gokoro kwayo Bishop maduong mar kanisa mar AIC e piny Kenya Abraham Muli mondo donje wachno kendo konygi tieko ywaruok mar telo. Joyce Oduora, Ramogi TV. Nyakoro magajuang weche magido ito sebedo katuch ma kage kacha kamago mamiyo chuny mor bende wichok nyal wil godo. E chenro mar sako it kawuono jafambo mar Walter Nyambaga oleo mo kuom mago mamilimili mawuok e dho ganda gi jotelo kendo loso gi yo machal kod mae. Otiende Amolo Jabura wachore ni unie sirikal koso unie sirikal onogo. Wan e sirikal okwan e sirikal. Koro ogonu karibu kose yawa. To wadu luongi ni chiemo chiek bi chiem. Nyasachiel kaki chiemo no chiem piyo. Ngeji nyawacho kumoro mawang'ie mowach ni chakuote deyo. To uchiemo nade? Ichiemo. Kiki chiem ka gimi chieme odi. Ngeji odi nyali chome miwach ni ma to koro ang' na cham godhiambo. To odo wadu tinya nyisi no tiende ihetha inya chakuote timang'o idhi. Yawa. Kose un uetho kotoknu mobop. Eni sama wane i sirikal to koro jowa mantiere nyaka toknwa mopogre ka kitoko ne jomoko. Nikech kech osekawa kuom higni 60. Madhe, wach tedo gi toko okelo wach kaendi. Los kod mine. Akoda nitie matinde kar tedo ne dichuo mondo chiem. Nyathi mimiyo chiemo dhi kete kendo. Nyathi dhi tedo ne dichuogno no kendo nyathi koso no kendo dhako no. Yawa. Koro nyathi to bet nade? Nyathi mimiyo chiemo dhi kete kendo. Nyathi dhi tedo ne dichuogno no kendo nyathi koso no kendo dhako no. Okay. Koro nyiwa ma.com gi to utim gi nade? Nyiwa masani madhum gi wachayo gi. Ang'owa? Nyiwa masani madhum gi wachayo gi. Aworo, mano dwaro lamo. Jadolo mikwanga. Chuo ne timu wang'o wulkod. Puk injili kuom yawuowi maonge kod ot pacho. Kopo nini gi dhako tidake center ka. Tionge ot pacho kato dage dale nikech itiyo. Ionge ot pacho bang' kurusedi ni mara moja raka sodo. Tidale digedi. Ongo yu. Nang'o? Tidale digedi. Kare manotek wawegi kanyo. Mariko kata Mak Nyamita. Be ing'eyo duok Yesu? Wakia chieng' ma Yesu nyalo duogo. Wakia odiochieng'. To pile ka pile walemo gokinyi ni koduogo kata gokinyi to wadonji. Donge adieri. Koro ang'o ma wang'eyo kamano to wakia? Wang'eyo ni yiero machielo wang'eyo chieng' ma entie. Ka koro mari Yesu mwakia chieng' mobiro to walemo pile pile ni koduogo to kawa. Ma mbele cha be kowa ikore to ng'ato ikore e kasang. Koro wach mane mantiere? Ng'ama ok otiyo to dhi dala. Ng'ama ok otiyo to dhi kanye. Kata gavana an aonge kodi gi wach awinjo kejo. Ayambo kawacho gimoro. Okay. Ochilo Mbogona yako. Kao ane chudi wach nitiere. Koro nitie jok matinde cholore ka wacho ni ng'ama ok otiyo dhi dala. To gin kure? To macholore ahinya ka wacho wachno. En to tiyo kamoro ni uriri. Koro kowacho gi uriri kata kowacho ka ni ng'ama ok otiyo dhi dala ka to time ang'o? Aweyo gi kanyo. Mago e masako it. Kod Walter Nyambaga. Etielo mar ariyo mar sigana mar jokuny mula e gwenge ma Bimbo. Jokuny mula lero kaka dwaro mar ngima makare e gino maduong' makoro chuno gi dok e bugo kendo dhi mbele gi tijno karo bedo ni jowetegi osewite ngimagi. Kaluwore gi jatend migawo mar mwandu mantie Buolo, Ali Hassan Joho,
gisechako keto kenge mag chiwo tiegruok ne jokuny mula kaka achiel kuom yore mag neno ni alwora mar tich ni kare. Efinya kedi miyowa tielo mar ariyo mar adhonde mula ma Abimbo. Nyikwa Ramogi. Kato bedo ni masira ni nojukogi, rawere pod dok e kuonde kunyo mula. Penjo ma pod medo nyuolo paro en ni ang'o mamiyo rowere dok. Okati buga tiyo, bata tucho gi oko mar mondo med kaka nyalo konyora. Da basa gombo kaka dawe, kapo ni daru kata pesa moro mondo chago kata biashara moro anda moro mondo awe to pesa ema pok ayudo mar mondo mi ayaw ohala moro manyalo timo. En gimoro wayuto en yuto moro matin. Kech ng'eny joma yude en joma donjo e piny kucha. Koro yuto wayudo yuto moro matin mabe ok nyal konyi gi dwachi. Tijno osebedo ka konya, okonya familia na. Osebedo ko upuonyo nyithiwa. Oda nitiere joma setiyo godo ma bendo koduogo. Ati Nyasaye osekonya maduogo. Okonya yor agriculture, apuro kode puothe. Koro kama tiere matiene bano kokonyo jo biashara keche ka mali nitiere kata malo nwang'ore to pesa lorore ei center. Koro mane kony mane kokonyo godo jo center ni kabisa. Ne joma mine gwenge ma Abimbo, ohand mula osebedo sir motegno e ngimagi moloyo te yor yuto. Abimbo kae iyudo ka mon odak mang'eny kata maonge chuogi kata ma chuogi nosetho to gidak to tij gold no omiyo gidak ngima moro mok ding'e ni ng'ato onge chuore. Koro wan tijni osekonyowa mang'eny. Ema ni ng'ama miwa support malong'o ema onge, lakini wan mon gin mon ma jokinda. Ka kineno wa kae teni wan mon ma jokinda. Gokinyi dako sechiewo kawo beshen. Wan Abimbo ka wachiemo gi beshen, gi nyundo, gi gunia. Kata mana gi pesa moro ka in ginyalo dhi e buru kanyo to dichuo kosegolo gino kanyo tinyalo uso ne, onyalo uso ni. Koro luwore gi kaka sampu kanyo en. Inyalo nyo siling opao siling 1,500, 1,000, siling 500 kata 700. Koro luwore kaka uwuoyo gi kastambi. Tijni nachake 2015. Koro kane ji bire to naneno kaka opek na to kaka nabire madonjo nyaka kawuono to nadonje ka an gi nyathi achiel. Koro aneno ka tijni osekonya. Wachandra chande iye kae wadhi ayara. Koro hena hawi inyalo yudo siling 5,000 seche moko mano mana kinyolu. To kidhi ayara tinyalo yudo siling 2,000, siling 1,000. Koro idaka daka koro en mana ni ya lweti ok gwenyre gi pesa. Nikech itieng'o ayara. Koro katitare iye kanyo lakini nyaka yud ma nyithindo timo nadi, ma nyithindo chamo. Ajiwo chuo mamiyo wa yara. Gimed miyo wa yara mondo watim ang'o, wamed chiemo maber. Ahombo gi gimed miyo wa yara wan mondo Abimbo wadag maber, wachiem maber. Nikech wachandre iye ka onge kumwadhiye. Kaluwore gi jatend migawo mar mwandu ma Ebwolo Hassan Ali Joho, nitie komitis ma migawno omiyo ting' mar fwenyo kendo chiwo lesen ne jokuny mula. Lesen go kata kamano, Joho wacho ni ichiwo mana ne jogo ma kuondegi mag tich ochope rang'iny ma chik dwaro. As government, what we have done is to put them in some cooperatives, organize how they can be licensed, and so that for artisanal we've completely devolved the processes of licensing. So we have committees that we have gazetted in most of the counties you referred to, so that they can be able to evaluate and be able to license. So from where we sit, of course, there are regulations in place. We started organizing them, put them in some cooperatives, possibly arrange some training for them. We have RMOs in all our regions to be able to do that. To supervise also, they should be engaged with environmental friendly processes, because once they separate the ore and the gold, they use most oftenly some chemicals that, in the instance that we are concerned about, is there should be environmental concerns being taken care of. Okay. So it is something that we have a long-term plan. Even
we are considering investing in value addition. Bedo ni chal mar tijni nyalo kelo midhiero moko chan. Joho wacho ni gin kod chenro machiwo tiegruok ne jogo makunyo mula. For me, it goes beyond extraction. We must look at the entire value chain. They're doing a risky job. Do they get the value they deserve? Things like that. We have reports every time an incident happens. And from the ministry point of view is that we believe nobody should die looking for a livelihood. All right. And that's why it's important to regulate them and organize them and even train them and capacity build them so that they can have ability to safeguard their lives when they are in the mines. Okay. So we are concerned, we keep data, and we plan to be able to circumvent those challenges by creating an enabling, safe and secure environment for them to continue with their practices in artisanal mining. Odiochieng' kodiochieng' nyikwara mogi. Majal mora mora wuok ode madhi kare mar tich. Geno mare kod maranyuonde. En dokot makare kod dhi nyime gi ngima kaka pile. Kata kamano, dhano chano, to Ruoth Nyasaye bende chano mopogore. Geno mar raweregi mano yudo thuolo mar ariyo madhi nyime gi ngima. En yudo yo machielo mar loko ohala kod yudo yuto manyalo siro ngimagi. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Abimbo, County Masiaya. Kamana Efi Nyakidi wayo matin kendo nyakwaro Mgajwang' neno ka Pastor Juma Orundu wacho ni entie kodwa e chenro wacho ni jopuonj oae mayo jonyuol tinde piny tek kamana nya jadolo eno bende mama Sonko mikae kiro kamana ahinya kuom keto Ramogi TV wacho ni gin gi wuon pari Kevin Adada kata wacho ni Mrs. Shem Nyandiek kod jo halamar Umanyato Tujaseme kod Mrs. Mare ging'eny kacha gintie kodwa e chenro dhiambo makawuono. Meno bende ote kanyo mara Perez Owili kantiere kodera Ombek wacho ni Ramogi TV e yo makare kendo mora ahinya ka weche gi chopo ne e yo makare. Mandela Oniala mar Kibiri Ward wacho kacha ni entiere kodwa gi familia mare mor gi kaka Ramogi TV ne oni weche gi chopo ne gi yo makare ko haber ne nyithi school te madhi yepo e jumani. Ero kama na ahinya eno bende Isdorio Molo kaya Kabuoch Ndewa wacho ni weche gi chopo ne Kabuoch yo makare opo jakom kod waziri Sara Malit kuom kwedo lwenje matimore e nam kaito wacho ni nyaka jolupo ng'eni ngima iyudo mana dichiel kende. Ero kama na ahinya Tabil Juma wacho kacha ni omora ahinya gi chenro gen gimino de Morina Tabil kod Christina Awuor intie kod chenro yo matinya kod Mgajwang' waduogo kod mag tukeno bende ka mwalimu Quinta Budi wacho ni entiere kodwa kacha chiel kendo luwo weche gi yo makare ahinya ka entiere opapo. Wayo matin waduogi mag tuke hikidhi mabor. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Asekweri, okadwa nini ganyolano? Kata kamano manato ken nyako marach. Isechako tang'ona kiti. Akia gimomiyo in tekni wuo maber. Ere kaka an anyalo bedo ng'ama long'o? Mr. Indapal Singh Randhawa. To in kae kaka babana nisenyisa ne ok anyal bedo ng'ama long'o.
wake kwangu. Ukitaka kupata miguuni pake Yesu, kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *401#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Mago mag tuke Sebastian Sawe nobedo jaloch eng'we kinda mag London Marathon e kinde ma Ase Fatigues nobedo jaloch e kidieny mar wakeni eng'weno mano ringi odiochieng'